Kamoro oro mantie jano mar LTN notino maber. Maindi en week mar ang'wen kwa dhi nyime kod weche go kama bende dhi nyime apis nero mar the ombudsman mabende nwanyisi ni en apis mochung' ne rango ratiro mari kaka ja Kenya. Maindi en chenro bende nwachako ni achiel kachiel kanyaka nwachake week mokwongo nyaka sani wantiere week mar ang'wen. Otino ma kawuono wadwa rango weche go mag timo nonro kaachiel kod nonro mabende osetim kod apis neri mar the ombudsman gima kaka fwenyruok magiseyudo kata kaka ne giloso weche machalo kama giki. An makelo ni chenro nieri an Jeff Olombaka kaka pile. Abro mi thuolo mosogandawa mondo inyis gi nyingi kendo. Rokabana ina Jeff. An iluonga ni Edward Opany. An advocacy and communications officer Commission on Administrative Justice. Kamano. Rokamana nya Edward Ruachi ageno ne wadhach maber. Kawuono wantiere e chapter mar ang'wen mabende warango weche mag investigations kaachiel kod research. Kata kamano nyaka wachaki kod nyiso oganda ni to apis maru en pend chik mane motene momiyo utiyo nyaka sani. King'iyo katiba manokal manyien ma jopiny ogone kura kare 59 article 59 weyo kuom chogo commission Kenya National Human Rights Commission. Yes. To kanyo kendo chako miyo od bura teko mar chogo duol moko ariyo. Koro kanyo ne jo od bura chogo Commission on Administrative Justice gi National Gender and Equality Commission. Kamano. Kamano nya. Kawuono warango weche go mag timo nonro kaachiel kod nonro mabedo ng'ere ka investigations and research. Wadwa ng'ane to nyaka nochak bedo gin weche mag mabende osetimo ne gi nonro mabende ufwenya dieri margi to ne uloso gi e yo machalo nade. Aneno kaka rango boke nieri to wantiere kod weche madhi boro kamaindi wadwa ringe mapiyo mondo wanene to maindi nobedo nade to nolose e yo machalo nade. Wabro chako kod maneno ka bende undike ne nitiere wach lo moro mabende ne chendo e county government ma Embu maindi ema dwani chak magodo ni to maindi nobedo nade. Jeff kata kapoka chako gi wach lo ma Embu no. King'iyo chik mane ochuogo kata king'iyo katiba article 59 H gi K miyo commission teko mar timo nonro e gimoro amora ma wacho ni in state affairs obed ni en apis ker, obed ni en county government, obed ni en parastatal, constitution omiyo teko no. Wan ma wabro ng'iyo ni to koro ere kama watime investigation gi kama ok watime kaluwore gi issues mantie. To kendo king'iyo omiyo wa a range of issues mwanyalo address machalo kaka ng'ato tiyo gi migape mar tich marach, ng'ato tiyo gi teko mar apise marach, seche moko ng'ato japiny dwaro konyruok to okonye yo makare kata seche moko ng'ato e okang' ma entie apis otiyo obiro gi decision moro to decision no oyude en decision moko luwore gi chik. King'iyo wach makoro ni penjo mokwongo mar Embu wayudo ni nitie ndara manonego be ni gero to ndara ni kanonego be ni gero to jogo nowe apaya mane ndaro nego lu to divert yo. Koro kane gi divert yo to nodonje puodho moro. To puodho no ne en puoth miyo moro ma iluongo ni Margaret. Koro ka mano notimore to negi ketho yiende manopidho gi cham moko manopidho e puothe. Ma king'iyo ne value gi nyalo chopo 1.4 million. Mano king'iyo en pesa mang'eny gi ng'ama ne chiliel. Koro ka nwadwa timo nonro to nwayudo ni adier ndara nobar moluwo puodho mane ok onego be noluwo. Kendo daraja kendo no county government ochako biro mogero daraja e puodho ni. To kaluwore gi chik onego be ni ka sirikal dwa tiyo gi mwandu mar japiny machalo kaka lo to giwinjore. Ka gisewinjore to bedo compensated e value magitimore nade magiwinjore no. Koro nowuotho to bang'e nobiro. Ka nosebiro to no lodge complaint kata nogolo ng'ur mare kodwa. Kasto nwaluwo ng'urni ma nwayudo ni adier sirikal norocho ratiro ne nikech ne gigero ndara kendo gigero daraja e puodho mane mar ng'ato. Koro nwacho ni sirikal mar county onego compensate bedo ni ne gisegero ndara e lo kendo bridge no wadwa ni ging'iane ni to kama bridge no kale no
En lo manyalo romo pesa di to mano be gi compensate kamano. Erokamano nya Edward winji maber nikech ng'ene oganda japiny ni to nyaka wang'e ni to duol ni nyaka ne chak lose ka bende en duol matiyo ne piny en duol ma olosi mondo okony jopiny gin ang'o gini mosetimo maendi momiyo kawo thuolo mar nyiso achiel kachiel weche mabende osetimore mondo ka in kod ng'ur machalo kamanero to inyalo dhi achiel kachiel e apis nero mar The Ombudsman. Wach mar ariyo mwadwa chopie en wach moro mabende luorore kuom od fwambo moro mabende wachore ni ne ogolo ripot moro mabende onego bed ni obila ne kawo okang' e boma maduong' mar Nairobi to nendo ni obila ne ok okawo okang' e yo makare. Maendi nobet nade? King'iyo ne en industrial area to Citizen TV mano highlight ne en achiel kuom jorit mane rite kambi moro mar Muhindi to jatende nobiro ma ogoye marach to kanodhi ogo report to ng'atcha nomaki to noweye yo moro ma ok ler to kendo onge kata mana statement manokete mondo ondiki. Koro nochopo kamoro ma ne oweye kanoseweye to koro polise go kane ng'at mane ogoni dok ng'iyo ni to case ne osechopo nade to koro negichako bwogo ngimane ma koro nokobedo gima ber. Koro wayudo ni OCPD ma Makadara be ne ok otiyo tije yo makare nikech ng'atcha kanomaki to noweye kanoweye to kata mana bond manogolo matin nodwokne. Koro nwayudo ni ne gitiyo gi tekogi mar tich marach nikech nonego bed ni giketo ng'acha ndiko statement nikech already ne nitie OB number mane gisemiyo jago machielo cha. Kasto gitimo nonro mondo ging'i ane ni to wach mane ng'ani okelo ni be ne en wach man gi tiende. Todo ni jogi ne ok okawo ndamo mar timo nonro to kendo ne gimako ng'acha to giweyo yo ma ok ni kare. Koro ka nwatimo nonro to ne wawacho ni onego bed ni OCPD nikech notiyo gi tekone marach nyaka ging'i kaka gidok mako ng'acha to kata en be ne wa recommend disciplinary action mondo okaw nikech en e apis mondo mi okony jopiny to ka koro jopiny odhi to joge ok otimo nonro kaka ne dwarore to en mano nego bed notelo ne investigation no mondo ng'i ane niya to ka oro jogi kata ka ng'ani nogo report ere ondamo manokaw. Koro investigation mano watimo no nochuno ma ondamo okaw kendo ne wandiko ne National Police Service Commission mondo mi gikaw ondamo ne polise go mane ok otiyo tijgi e yo makare. Kamano. Erokamano ahinya Edward agoni erokamano jokawacho ne lero maber mabende ne odhi kane nitiere obila kaachiel kod weche mane timore industrial area. Wach maneno ka wabiro dhi mar adek en mar aneno ka nitiere jatend sikul mar Ngara Girls High School mabende wachore ni ne otiyo kod nyamburko mar skul e yo ma ok ni kare ka bende ne en kod jopuonjre kaachiel kod jotich goeko manyawawa kata ghost workers. Maendi ne higa mar 2012. Ler mane mantie wach ni eri? Ne wayudo complaint mwacho ni anonymous complaint. Wan king'iyo ng'ato ka biro chwalo ng'urne to nyalo chwalo ng'urne ko golo nyinge kata seche moko nyalo chwalo ng'urne gima wacho ni anonymous mondo kik ng'e ni to en ng'ama no timore nade no golo ng'ur machal kamano. Koro ka nwayudo complaint ni mokwongo nwayudo ni notiyo gi gas school e yo ma ok ber ni mar ne en gi kamoro nopidhe gwende koro nooro driver mar school to dhi to omo ne tong' to distribute ka uso ne sama onego bed ni ng'ani tiyo gik ma tije mek school. Mar ariyo nwachako notiyo gi nyamburko mar school. Notiyo gi nyamburko mar school e timo ohande mar uso tong'. Kendo en mano dhi kata kuonde moko momany market kende e skundi kata mana mantie machiegni omanyo market. Koro koseyudo market to driver mar school wuogi guy school to dhi to omo ne tong' to tero. Mar ariyo nikech ng'ene sani nitie secondary education ma government golo bathe moro. Koro nwayudo ni nodhi momedo namba mar students mane nitie school. Kane ng'iyo nyithindo mane nitie school by that time gi namba mane owacho ni nitie mano submit to the ministry. Wayudo ni namba no nopogore. Koro pesa gi mane yudore ewi jotich mane ok nitie gi nyithindo mane ok nitie gi notimore nade nokaw to so mfuku ne. Kendo wayudo ni ne ok oluoro kata mana procedures ma government oketo. Nikech ng'eni ka in principal to ka school nigi basa monego bed ni nitie migawo motimo kaka
financial management to iyudo ni principal ni ene mane en custodian mek gik moko mang'eny. Koro naneno ni ma ne ok gima ber nikech notiyo gi migape mar tich marach kendo ne otiyo gi miriambo mondo mi oyud pesa mane ok otimore nade mane ok owinjore. Nikech king'iyo chik mar serikal ok otamore biseche moko geche mek school nyalo konyo yore mopogore opogore to nitie clear procedures magiketo magineno ni kata ka jogweng' dwaro kata mana tiyo gi gas school mondo mi okonyre. Kechudo ni seche moko geche go moko nyiew gi CDF kata king'iyo gweng'wa kocha geche moko nyiew gi CDF tiwacho ni achiel kuom gimonego be ni timo ka jo piny kata jogweng' nigi tabu moro manyalo konyo to nitie procedures monego timruok nade monego lu. Koro neno ni nitie gik manotimo mane ok ber. Koro bang'e no ka nwatimo kamano to ndiko recommendation ne TSC mondo ong'iane ripodwa no kasto kaune disciplinary action. To kendo yudo ni tok investigation no bedo demoted kaka principal mobedo transferred kamoro to nobedo transferred ka weche mang'eny ne TSC oseng'iyo. To mano kende na okoromo nikech nwa chako kono TSC gi ministry ni onego gibeda negi a very clear procedure in terms of financial management kaka ing'iyo mwandu serikal obed pesa obed geche ma obed skundegi kamano. Erokamano ahinya winjo maber winjo jogo e kama bende gin jotend sikunde kadiponi udwani mondo uti kod nyamburko mag skul e yore ma ok ni kare mago eko gin gik machiko koyie kata ka in e apis moro amora ok ochuno nyaka ibed e skul kata ka in e apis mar piny owacho koyie ni mondo iti kod nyamburko mar apis no ero e tije ma ok gin mar ofis mana ka oponi in kod wach moro ma bende iwacho maler ma owinji. Wach mobiro dhi mar abich en wach no ero ma bende waneno ka procurement procedures mago eko mar TASIA 2 Infrastructure Development Project nenore ni okolo maber kod National Social Security Fund mano SSF ma indie mondo koro wawinj ni to weche gi eki mag procurement ne ok odhi kare nade e duol no ero mar SSF. King'iyo project mar TASIA 2 ni ne en project mano nego bed ni timo gi NSSF National Social Security Fund. Bedo ng'ur kowuok kuom jatelo mar court Migosi Francis Atwoli nikech ing'eni jo tich nigi representative gi NSSF board. Koro mokwongo en ni nokolu chik e awarding mar tender nikech ne en project maduong' mane dhi mana gi bilion 5. Mar ariyo Atwoli ne ogolo ng'ur ni project no nokobedo approved e yo makare gi board nikech nitie procedures monego lu ka gidwaro ng'ama nyalo gedo to iluongo tender to tender yawo ting'iyo ni to ng'ama okuot maber ng'ama nyalo tiyo tijino man gi capacity kasto tich bedo awarded. Koro mokwongo gima nochande kata gima nochandwa mane wafwenyo en ni kata kane project no pok ochaki pesa ne nosebedo inflated gi millions mang'eny kech nonego bed around 5.0 billion to nosechore mochopo around 5.4 billion. Mar ariyo Jeff noyudo ni joma ne nitie not the entire board nobedo involved. Jomoko nobedo abeda to ondiko mana emails to emails ge magi approve go iso ni tender no yaw kawuono obedo approved mobedo awarded on the same day. King'iyo kapok ne otim gedo to nitie pesa monego bed ni chulo Nairobi County Government. Board mar NSSF kada jatelo maduong' nowacho ni nitie pesa mane gisechulo Nairobi County Government mane en milion 11. Tadie nwaluwo kendo nwayudo ni onge pesa mane Nairobi County Government oseyudo kata mana siling ewi pesa mane wacho no. Koro mano ne ranyisi ni kata ka project ne pok ochakore kech tendering nwayudo ni ne ok otimore yo maler project pok nochakore already jopiny kech mang'eni en pesa jopiny pesa ma seche moko ing'ado japiny ma tiyo ne sirikal mondo mi chieng' moro ka ng'ato o retire to oyude kaka onyalo dak maber. Koro nwayudo ni jopiny ne already nosewito pesa ni e yo ma ok nikare. Koro mokwongo ne wawacho ni jatelo mane ochung' ne CEO mar NSSF ne mondo kawne onambo kuom tiyo gi migape mar tich marach nikech ne ok obedo jaadier. Kasto mar ariyo ne wawacho ni duol makedo ne mibadhi ong'iane ripodwa no maber mondo ng'ata mane obedo involved e pesa malal no timruok nade maki
kendo mondo mi ging'ini pesa no timore nade, pesa no obedo recovered. Kasto machielo ne wa recommend ne Ministry of Labor ni mondo project no bed suspended mondo ochake afresh, nikech ka ne odhi e yo machal kamano ne dhi bedo ni jopiny ne dhi wito pesa mang'eny kabisa. Kamano. Koro mago gik matimore nikech magi pesa jopiny to procurement, gimomiyo ne procurement bedo en ni mondo mi walimit seche moko pesa ma dipoka timore nade olal. Erokamano ahinya Edward, awinjo wach nero maber. Gima dwaro mondo wadhi en wach mabende waneno ka moro bende nodwa timore machiegni, to maendi notimore e higa mar ma iwacho ni en January higa mar 2015, ka bende notimo nonro kaluwore kod ot manopodho e estate ma Huruma mane chuny boma maduong' mar Nairobi. Lerwa ne to wach nieri ne obet nade? Kiyudo dwe mar achiel tarik 4 higa mar 2015, jo Kenya nochiew koyudo ni ot moro mane igero mane osechung' ne ogore piny ma onego dhano ma nyalo romo 4 gi jomoko bende ohinyore mang'eny. Koro ka nwadhi to nwatimo nonro, to nonro mane watimo noyudo ni odno kata sama ne nogore pinyno nonego bed ni en ot mane osemuki, nikech nitie department within the Nairobi County Government mang'iyoga ni to buildings bo bedi approved e yo makare. Mokwongo building no approval ne ok otimore e yo makare. En ana building mane ng'ato dhi ogero, to ka nwang'iyo to noyudo ni chal ka gima jotije moko nochamo mit bilie moro, koro building ni ne giyie moger. To king'iyo kata mana kaka notitije, materials manotigo kata kaka funde ne tiyo, nokotime e yo maber. E gimomiyo joma ne timo inspection mane ya the same Nairobi County Government nowacho ni building no onego muki. Sama ne no building no lwar nonego bed nosemuke almost 1 year before. Nyiso ni nitie ng'at mane ok okawo ndamo, nikech ka jogi ma assess buildings osedhi mo o recommend ni building ni onego muki, onego bed nosemuke nikech niwacho ni koko muke to gima chal kamano ne timore. Koro ne wabedo gi recommendations mang'eny ma kone wa recommend ne National Construction Authority kata mana gi Nairobi County Government. Onego bed ni ging'iyo niya, ka nitie buildings moko onego bed ni bet, kech nyaka ging'ini ka building pok oger, nitie approvals ma nyaka tim, be noluw chik e timo ang'o, e timo approvals gi. Ma ging'ini to building ni, kech seche moko yudo ni nitie jomoko ma be building obedo approved nyaka mana 4th floor. To ng'ato dhi to gero building nyaka 7th floor. Koro nwayudo ni nitie jotich county mane ok otimo tijgi e yo makare, kendo king'iyo ripodwa no nitie moko manotere e court nikech ne ok gitimo tijgi e yo makare. Koro gigi gin gik minyalo geng', kendo sani amor ni muko ute ma ok ni makare dhi mbele. To wadwa ni obed gimoro ma timore across mondo mi wang'i niya ok warit ma ji gedi ma ji tieki kokitimruok nade kokibiro muk utnigi. Wadwa ni gini chakore from process ba be odni onego bed ni gere, be approval ochiwe e yo makare mondo mi geng' gik manyalo timore kaka mano otimore achien ni wido ni ji mang'eny nowito ngimagi e gima di nyalo timruok e gima inyalo geng'. Erokamano ahinya Edward, ka wan gi kod thuolo matin miwuorano ka koro wabiro chikore kendo wadhi e weche go mag maendi en wacho ngeno ni oganda duto de yer dwaro mar ng'eyo en mar Lang'ata Road Primary School Playground. Maendi mano waneno chien kocha chande ka nyithindo ne bende ogo kod tiagas kod obila ka wach lob nieri ne larre koni kod kocha. Nyisane to wach lo mar Lang'ata Primary nieri nobedo nade kwatieko moko kuom nonro ma bende osebedo ka utimo achiel kachiel kapok watieko chenro nieri. Jeff, king'iyo map mane Nairobi County Council ogolo ndalono, nikech king'iyo thoth skunde mek primary schools pod gin under county government, nikech county government emane onego bed gi title deed, nikech skunde go ne onge title deeds gi wegi. King'iyo higa mar 1970, Lang'ata Primary nobedo allocated 3 hectares of land. To ka nochopo 1975 to nochako mede hectares moko apani around 0.7. Koro king'iyo kama koro ne nyithindo chope ma koro nyithindo gi jo civil society bire kanyakla nikech gedo moro ne timore e school mane ok onego bed ni en makare. Nochuno wa mwadho atimo nonro. Mokwongo noyudo ni school no bedo allocated kaka nase kon 1970 gi 1975, kendo map no is still very clear kaka law no pogi.
to iyudo ni ok mana ng'at manineno koro gedo iye kanyono, nitie jomoko ma be noseyako bath lowo mar skul ma koro nochune motimore nade. To ka nwatimo nonro to nwayudo ni ng'at mane ochung' ne lands county government, mano mane county council machon, Nairobi City Council, ne ok otimo tije yo makare nikech noyie mogolo lobni from public land moduoke to bedo private land. Nyiso ni notiyo gi migape mar tich e yo mokare mar timore nade, mar pogo lo mane mar skul mondo mi otimore nade, mondo mi oketo bed mar ng'ato mar japiny. Koro nowacho ni kata nobedo ni nosewe tich kamano nyaka kawne gi ondamo, nikech kane gin e apis nok otiyo gi tekone maber. Mar ariyo ne wa recommend wamor ni National Land Commission osechako ni public schools te obede county mane onego mi title deed mondo bed ni cases machalo kaka jomoko dwa yako lob school ok onego timre nade, ok onego bedi. Nikech iyudo ni kata mana sani nitie nonro mane wasetimo kendo wabiro golo report machiegni mar chiro moro ma Isili mosebedo ni en gima liet kabisa, ma nitie ng'ato osedhi mokunyo foundation kanyo dwa gede, to king'iyo maber adier tibiro yudo kata ni lobno ne en marang'o, ne en mar chiro. Koro gik ma kamagi ok onego bed ni timore nikech wan gi jotelo monego bed ni ka ng'ato tiyo tije makare to wa protect gik moluongo ni public land gi facilities. Erokamano ahinya Edward, aneno ka wacho ni ilero thuolo maneno ka ringono, kata kamano adwaro ni mondo inyisa bana mapiyo piyo ni to jok ma aran responsive kata jok moko ma bende kutimo negi nono to ok gi ti kodu maber, ok gidwa miyou kinde, ok gidwa ni mondo ka uluongo gi to gibi giyie luong jogi eki utimo gi nade. Ka nitiere kama uketogi kata kuketogi e buk moro ma black book moro kaka naneno ka wan e high school kujo to iketo kosonyigi e black book to manyiso ni nyathi ma jendeke ma kochako yudi gi makosa moro to in iriembi mana e skul. Nyisa ni to jok ma aran responsive je kiudil go nango kwatieko chenro ni. Iyudo ni thothne seche moko kwatimo nonro to nitie jotich piny owacho moko ma wigi tek, kata seche moko indiko negi to ok gidwa duoko, seche moko be gibedo summoned mondo mi gichope mbele do to ok gidwa timore kamano. Wabiro dhi mbele to watimo investigation wa mwatieki, kendo wabiro share kodgi reports ma wadwa golo kapok watimo nade, kapok wagolo report. To motamore kabisa wan gi gima waluongo ni citation register. Citation register ni part ne wa publish ga annual reports. Kwa golo annual reports wa higa ka higa, wa publish nying gi title gi gima ne gitimo momiyo wandiko gi kanyo. Mar ariyo iyudo ni mondo jione elela. Kendo iyudo ni jogi seche moko wa recommend ga, thothne wa recommend ni gin joma koro ok onego bed ni bede e apis sirikal. To seche moko ka ng'at machal kamano nigi miyumo mar dwaro telo, kata mana ne odwa dhi chung' MCA kata MP mbele, to wadhi to watero report kata watero nying gi ne IBC to wacho ni jogi ok onego bed ni bedo clear. To ka en seche moko kama ne pesa olale e institution moro, to recommend ne Ethics and Anti-Corruption Commission kata mana DPP mondo yaw ne ng'ano bura, nikech gik machal kamagi ok wadwa ni timore nade, ok wadwa ni timore. King'iyo kata mana report, annual report ma 2015 machiegni wuok ma bathe moro inyalo neno ka, wan onge ng'amwa luoro nikech luongo nyinge ka dipo notimo makosa. Ibiro neno ka list no nitie permanent secretary, kendo nitie kata mana jomoko kaka ng'ama ne ochung' ne NEC chon, nitie kata mana land registrars, nitie kata mana MCS moko ma Migori kuchocho, minyano kuwa luongo kamano. Nitie kata mana county secretaries machalo kaka county secretary ma Laikipia. Koro joma chal kamagi gin jomoko onego bed ni bede e apis sirikal nikech gisenyiso kido mok ber kamano. Erokamano ahinya Edward. Agoni erokamano mokalo kuom chiwo ler machalo kamano. Mano bende makelo e giko chapter mar 4. Wabiro duogo e chapter mar 5 juma manyien. Wabiro rango weche go mag alternative dispute resolution ma bende commission iri ni godo. Wabiro ng'iyo ne to ka utemo lose gi weche machalo kamagi otamore to un kod yore mage mutiyo godo mondo mi ulos tungni kata tabu ma bende oganda wabedo godo e kinde ka kinde. Agoni erokamano ahinya Edward, gone oganda oriti odhi e wigni eri mar 4. Adwa gone joneno Mekelti kwani umed mana dhach kodwa kamano.
to un kaka jopiny nyaka ung'e ni katiba omiyou teko ni nyaka tinwe yo makare. Wan kaka apis wan ka nikech wadwa konyo jopiny. Wakwau ni ka un gi ng'ur tukelo akela to wakonyore mondo mi wakel Kenya obed kama ber, kama wagombo ni nyithindo odage. Wadwa kit country maber, kata mana joti sirikal kitiyo, winjo kitiyo maber, nikech be sirikal ka in gi migawo moro to kitimo yo makare, inyalo neno ni seche moko kuong'ni biro mana bang'e. Koro wabedru joma joratiro, joma tiyo ne oganda e yo makare. Mano ero ne en kuku mar wach ka wantiere chapter mar 4 e weche wignero mar The Ombudsman. Wabiro romo juma manyien mondo wachak warang weche mamoko madhi nyime e duol machalo kamaendi. Mosebedo ka kelo ni chenro, an Jeff Olumbaka.